Ya Karamogi tarike na par kodo chiko duen maracheli gamaga na rio gi prario koda uchiel sabirio mar odiochieng chenro en mar migago intie kamakare mar mondo miyud weche manyien mesa makao weche manyien ikoni kata kamano magi weche ma wamiopek. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono telo ne chenro mar nyota e kaunti ma Nairobi. Mbona sasa kesi yangu inataka kupotea hapo katikati? There is no balance in the way IPOA is operating. Familia jimeko ni obila ne onego Mombasa ochayo duol maketo nyong'ong' e tijo bila IPOA umyulo e kaw kang' mowinjore mane nigi yudo ratiro. Guogi gimako rombe gimako akawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogoeko koda ne mondo wago ginendo picha mondo waor negi. Dak ma North Kanyajuok e kaunti ma Migori yogo ndiek kwach ma ohonore kendo monjo michgi machwe nego jambgi. Machiegni nya Karamogi live duto mag tudruok achiel kachiel YouTube, Facebook achiel kod X gi Citizen Digital yudo waya achiel kachiel kendo inyalo ornwa ote mari wabiro bedo ka wago mbaka odiochieng' ma kawuono e weche manyien mopogore opogore ma wakelo nigi lak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel. Ka wachako gi chenro mosebedo ka adhi nyime Kenya mangima, jatend piny Kenya William Ruto yango ni chenro mar nyota oket ne omenda mo bilion 5 kendo geto konyo rowere makwan giromo 820 gwenge duto ma pacho kaendi. Ruto olero ni ma en okang' mar neno ni rowere yudo sir makonyogi yudo yuto mar ratiro maonge ng'eruok e yore mag siasa. Olero magi duto kinde keto yanga omenda mar nyota e alap tuke ma Kasarani ma onywando rowere moke counties ma Nairobi, Kiambu, Kaachiel kod Kajiado. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye. Yes. Allah, kwani mnafikiri hati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuachane na wewe. Vijana hoye. Tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We support you and we will help you to deliver on a vision of a more empowered and more inclusive Kenya, which puts young people at the front line of our nation building. Rais Ruto aendelee na hii mradi. Hii mradi ya nyota iendelee isiendelee? Mradi ya nyota iendelee isiendelee? Na mimi nikiwaangalia, mimi naona vile rais amefanya hii mambo ambayo tunafanya leo hapa na kuendelea mbele. Mimi naona kama nyinyi mnasema ni mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse ya Rais William Ruto. Mbwekse, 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 mbwekse. Ni hekinde ma pinyo wacho dhi nyime gi twak ma dwaro keto kembe mage e lwet ji giwegi mag mopogore opogore. Senator Aaron Cheriot ma bende en jatend kweth mathoth e od buch Senate wacho ni osiro wach machal kamano. Oloso e kinde mano yoro e alam ma bende ne obagi e kaunti ma Nandi, arambe moro mar kanisa. Cheriot osiro wach ni kowacho ni okang' ni dhi reso jopiny kuom ting' matek mar chulo gope. Senator bende osiemo jogo makwero wacho ni kowacho ni piny owacho nyaka manyo okang' machielo mar yudo omenda. Kanyo bende jatend migawo mar Rita Kipchumba Murkomen ojiwo okenge ma piny owacho kawo mar tego uchumi mar piny Kenya. Kuna watu ambao hamtaki, mnasema ya kwanza rais afanye maendeleo, ya pili mnajua
Kwa sasa deni imefika mwisho, kwa hivyo hakuna maneno ya kukopa. Mumesema asiongeze ushuru, hamutaki atumie route ya privatization. Jameni, ni nini kweli mnataka Kenya hii? Nyinyi ni watu wanafiki ambaye hamna kwa akili zenu mipango ya maendeleo. Mheshimiwa Majority Leader ameongea mambo ya agriculture. Mmeona agriculture inaenda kusonga mbele. Tunaomba tu watu wa Nandi to adopt mambo ya latest crops, coffee, avocados na all this ndio tuweze tukasonga mbele pamoja. Mambo ya education rais amenyorosha. University ya Moi ilikuwa inaenda kusama Egerton, Nairobi, all those universities, but because of the plans ya rais, unaona kwamba rais ameweza kuhakikisha kwamba our universities are now up and thriving. Kadhi gwenge ma kadhodh na mchumbi anyuola mana wito jogegi mabende giwacho nino negi koda pisas magubila koro yangu ni duol mochune rango tije pisas magubila ipoa oserem timo tije makare kendo bedo mandemdem ewi timo nonro ewi nek makamago ahinya te gwenge ma kadhodh na mchumbi anyuola ma Dennis Ringa Swale majegne par koda beach manonegi e chaki gamanyen yuakne ipodi no itgi ne nek makamago mawachore ne otim giubila ka gi wacho ni nek go ne otimo kuonde mamoko mabende osekaw ne ndao mar chik kendo buro osechwale do ka gwenge go to giserem timo makamano ywak bende ochwal kod anyuola mar Dazwet Muyeti manone ikodo bila tarika 13 dwe mar 10 ga mokalo anyuola wacho nyaka sani onge okang' moro amora mosekaw ne ng'at ma itudo kod nek makamano irok makendo ratiro ma oganda miyo duol mar iponda labirio mondo mi ogol report ewi okang' mokaw mar nek makamago. Kesi yangu inataka kupotea hapo katikati. Tafadhali naomba serikali mchukue hatua, mshike huyo aliyeua Dennis Ringa. Nasikia uchungu sana. Tumechoka kuzika watoto wetu. Sisi wa pwani ni Wakenya kama Wakenya wengine. There is no balance in the way IPOA is operating. Tunaona IPOA wakifanya shikashika pande nyingi sana za nchi. Lakini ikija huku Mombasa, cases are pending. So naomba sana, kama inawezekana watu wa IPOA, tudili na hii kesi iwezekanavyo kabla mwezi wa 2 ama mwezi wa 3 kufuatilia hii haki yake iwe imepatikana mtoto. Hakuna action yoyote yenye imechukuliwa. Ukiuliza watu wa IPOA wanakuambia story nyingi, statements zenye hazieleweki, ilhali tukiangalia kwa kaunti zingine kunao wenye wamepatwa na kisa kama hicho na haki yao ama actions zinafanyika kwa haraka. Hadi hivi sasa hatujaona hatua yoyote inayochukuliwa. Kwani sisi wa pwani mbona hatuchukuliwi na umuhimu? Kwani damu ya mpwani leo hii haina uzito wowote? Kwa nini sisi tunauawa kijana mdogo miaka 14 hadi hii leo hakuna lolote ambalo lililofanywa? Pod wantiere gwenge ma kadhodh na mchumbi kuom juma achiel koro jodak e gwenge ma Kizingitini kod Majumwali County Malamu sebedo kod luoro kod kihondko tok kedo bedo e kind rowere ma ok e gwenge ariyogi ma oserem chiwo thuolo mondo ng'ato wuog e gweng' machielo ng'ado tong' kendo donjo e gweng' mar ariyo maendi en tok kane gibedo kod gwandruok kendo kedo kod gige mwandu kamoting'o beti. Yorok mag jodak e gwenge ariyogi osechungo chenro mag thieth, lupo kod ohala ahinya to thieth mathoth na yudore e kar thieth ma Faza. Telo mopogore opogore mawuok e gwengegi koro osechako bago romo mar twak kendo duoko kwe masani wacho ni bende tend arita Malamu tima pedha ne rowere mawuotho kod beti e ndara. Ilikuwa imesambaratisha sana uchumi wa Kizingitini na Mbojumwali kwa sababu kuja kuangalia mji kama wa Kizingitini wanatumia njia ya Mbojumwali kuweza kwenda hospitali. Kwa hivyo watu walikuwa hawezi enda hospitali sababu hospitali kubwa iko Faza ambao inapita Mbojumwali. Kuja kuangalia mji wa Kizingitini hauna maji yake ni chumvi ambao inategemea mji wa Chundwa na mji wa Mbojumwali kuweza kutegemea maji. Lakini cha muhimu zaidi mapanga ndio yanatuletea shida katika Lamu East, vijana kutembea na mapanga. Tuna mkakati sasa kuhakikisha kwamba tunafanya enough patrol, tutakuwa tunazunguka na tutakuwa tunahakikisha kwamba vijana ambao wanatishia usalama tunachukua hatua immediately. Kero la madawa ya kulevya iko juu sana na tutapambana na hiyo hali mpaka turudishe tuhakikishe kwamba haya madawa imemalizika kabisa.
Senator County ma Nyamira Okongo Mogeni koroseo ogai maduonbura mar ODM Laktar Oburu Oginga kuom okang' mare mosekao madwaro twako jatend piny Kenya William Ruto mondo migilos winjruok motelo ni yiero maduong' mar higa ma 2027 kanu loso e gwengego mag siasa mantiere nyandwat ma Mugirango. Mogeni okwedo wach machal kamaendi manochung' mar Oburu Odinga koyango ni mano en dwaro mare owuon mar loko jokanyo mag ODM obed kasiro jatend piny Kenya William Ruto. Mogeni korka kore wacho ni Oburu mondo mi otim riwruok kod jotelo mamoko ma geto reso piny Kenya kuke lwet jogo ma okosedeo jopiny. Raila alitaka nchi hii ikombolewe kutoka minyororo ya ufisadi, minyororo ya kugawanya wananchi na minyororo ya serikali ambayo inaua watu. Na mimi namuomba ndugu yangu mzee Oburu Odinga ambaye ni kijana ya mzee tulikuwa tunaheshimu sana, mzee Jaramogi Oginga Odinga, ndugu ya rafiki yetu ambaye amehaga Raila Odinga, asisaliti wananchi, akae kwa upande wa wananchi. Tuhakikishe kwamba tunasukuma kukomboa nchi kutoka minyororo ya ufisadi, minyororo ya kugawanya wananchi na minyororo ya serikali ambayo inatumia mabavu. Kadhi County ma Migori jodak mawuoke location ma North Kanyajuoke sub county Marongo yuago monj masani timo kod le kido mar ondieg kwach magiyango ni oseonore gweng'no kendo osebedo ka monogi nindo makole magipidho e gweng' mopogore ka achiel kod monjo ojodak. Gidwaro mondo mi bad migawo mochung'ne le e pacho kaendi KWS odonjre wachni mondo mi ores gijodakgi ma Nyauke otelni kod Meresa Atieno wacho ni le ni osenego gwen ka achiel kod jamgi magipidho. Giwacho ni sani gidak kod luoro kata nyithindo mamondo skul sani onge kod ayie motegno mar chopo skul e kinde mowinjore. Jalup ruoth ma North Kanyajuok sub location Weekly for Chiago wacho ni osedo lipot mar le ni kendo osechwalo ne apisas mag piny owacho marito le. Kata gin adek to gisebedo ka gisandowa ma guogi gimako rombe, gimako kata mnyocha machiegni ne oyud mone moro ka ywayo rombo ka donjo go e niang'. Modonjo gotieno nyathi mana ne kanyo en mana bahati maber. Dikoro waonge gi nyathino iro. Nyathino ikode kata ng'wono mar Nyasaye owuok moa. Mochung'ne weche mag le. Obiom legi ni odhi godo nikech nyithindo ok dhi sikul. Odonjo gotieno odhi abila mar rombe ka kijana winjo ka rombe mutni kowuok to yudo ko igi rombo to gore na kuom kijana ni mogwaro makane ne bed ni kijana ni onge gi beti to disani koro wuoyo eliel. Na kawo initiative ma wuoyo gi jo Kenya Wildlife Migori ka gocho negi to unfortunately jogo eko koda ni mondo wago ginendo picha mondo waor negi. Koro mano endo ok wapar ni mano gima nyalore. Koro saadi mang' ni ne kwach ni ka ticha kichung'ni wago e picha. Mano osenegi. Tima odak dala kanyo marito dala kanyo. Kawuone ko kawo ndalo adek. Nyathino biro na ka ywak ka wang'e kuot kamae malo gi piny ka. Wang'e kuot ma koni ok nen. Ofisa no se temo mondo mi wachopo ir jogo mar concerned. To thuolo opok gi kawo mar mondo mi gitimruok na mondo gibi kaendi mondo ging'i ni gima ywak mar jopiny ma jopiny ywago ni ben en nang'o. Ogiem giri no kik nega dala na an kenda. Adonga kenda. Kawere gi weche mag monj ma timore county ma Migori wadhi e county ma Tana River kama oheo mier 1,700 mantiere gwenge mag Chelewe county ma Tana River oyudo kony mar chiemo kowuok kuom riwruok mar Red Cross. Kony ma bende ochwalnegi kaluwore kod oro to kod ngaji ma osekwako gwengego. Oro no oserochi yore mag somo ka nyithindo bende koro ok dhi skul e seche ma jogweng' bende wuotho mabor ka gimanyo pi. Kendo bende riwruok makedo kod oro NDMA wacho ni county no nitiere kama rach. Jolony wacho ni ponono ni koth ok ochwe to ngima dhano biro bedo matek moingo kaka en gie kindeni. Tuko na shida ya maji, ukame iko mingi. Unaona hivi karibu miaka ngapi mvua vile unaona maji ni ya kila mtungi mmoja tunanunua shilingi 50. Kupatikana hiyo ni shida. Maji ambao wale wagari ambao wanaleta maji hata wengine hawaleti, mara nyingine tunashinda bila maji. Ukame umetulemea maji na chakula. Na zaidi na hata watu wanaonyesha watoto hali yao watoto wao pia hali yao si nzuri.
tumeathirika sana na hii mambo ya kiangazi, kwa sababu hatukupata mvua ya kutosha katika msimu uliopita, na hiyo ndio imesababisha hii kiangazi kuwa kali zaidi. Na kitu kingine pia tunaona kwamba imechangia, kulikuwa na mzozo za jamii mbili ambao tunaona mifugo mingi zimeteremka. Sasa zile rasilimali kidogo zilikuwa pia zimeweza kuisha kwa haraka. Mariva saa hii ile hali iko kwa sababu ya ukosefu wa mvua, maji ni kidogo, so kunakuwa na ile resource based conflict, hasa ukiangalia kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu kila mtu anataka hiyo rasilimali ambayo ni kidogo, so more support is needed. Kama tunavyojua kwamba tukishamaliza programu hii tunaelekeza ndugu zetu, tunatuelekeza hali gani kwingine kwa hitajika, tunazungumza na wale donors wetu, na mara nyingi wanashiriki, wanatusaidia katika jambo. Kwa hivyo ni jambo programu tutaendelea. Kwa mwaka pengine tutafanya pengine mara 5 mara 6, lakini tutafanya bidii safari tuende mbali na tufanye medical camps nyingi, na pia tusaidie watu kwa ile mambo ya nutrition, pia kile mpango wote ambao utahitajika katika mbaya. Yore mag ohala horochore boma ma Karatina toka johale bomano ne obago ng'anyo kendo ding'no ng'apaya mo Karatina kochomo Nairobi kagikwedo nek mane otimne achiel kuomgi ma en jaohala. Kalure kod familia mar jaohala mane onegino, jaohala no mong'ere kaka George Gadhu nyotho kar saa 5 otieno manyoro bang' obila moro manyorito kar logo mauta chwade magina nyadi ng'wen bang' bedo gi ywaruok e kindgi. Duol mochung' ne keto nyong'ong' e tije obila IPOA koro chako nonro e wachno, ka obila ma oyangi kaka Peter Mwangi bende koro osemaki. We were informed by saa 5 ya usiku. That's when we came with the mother and found it is true that my son was killed by the askari. He was only 40 years at the prime age. He has left behind the wife and the 2 children. I'm very disappointed for the act that happened last night. I can't believe that my husband is no more, and I'm seeking justice for him. He didn't deserve to be shot. Justice for my husband. Ni kijana mdogo ameajiri watu wengi, na from jana saa 5:30 hatujawahi ona either ni senator, mbunge ama nani kwa hii Karatina town akielezea mambo ya huyo askari na mambo ya George mwenye aliuawa jana usiku. We need justice. Sisi hakuna kitu walikuwa wanaulizana. Kuna mambo ya kuua mtu na kuulizana kweli? Kuna mambo ya kuulizana na mtu ya kuua mtu? Sasa ile kitu tunataka sisi ni haki. Tunataka haki ya George. Huyo askari alikuwa mlevi. Kawuok e gweng'go wadhi nyaka kaunti ma Garissa kama jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ma Garissa oyango chenro margi mar biro tiyo kanyakla kod piny owacho mamalo mane onegi manyo yo mar reso ji magi kinde ni kadho e mapek ahinya to kotenore kod weche mag oro kendo mondo mi giresa mwandu gi kaachiel kod kedo kod oro ma kinde ki jotelo gi mane lose boma ma Garissa e romo mar siasa okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal bade ne ji ma bende koro oro oserocho chenro magi mapile pile kaachiel kod ngimagi e yor chiemo kod dwaro mamoko makoro jogo ongego. Jotelo go singo mabedo e piny owacho manywanda kendo tiyo kanyakla kod William Ruto ma biro e kinde ma counties mathoth ahinya e alwora ma nyandwat mar Okaka kalo e kinde matek gi kinde. Kuna drought, kuna shida mingi. We are appealing to the president to help our community. We are stressed because of famine, because of drought. So watu wa Garissa, tafadhalini msupport Mheshimiwa William Ruto 2 term. Hakuna kubaki nyuma. Sote tukue na yeye. Ni mtu ambao anasaidia watu wa Garissa na watu ambao kaskazini mashariki. Tunafanya mpango vile tungeweza kujiunga na serikali ujao. Kama hatutakuwa sisi wale ambao tumeunga serikali, tutakuwa kati ya wachama ambao zitaunga serikali. Kwa hivyo tunataka wananchi wa Garissa, wananchi wa Lagdera, wananchi wa Kenya wote watunge mkono kama tukua tunataka kufanya mkakati. Ya Koromogika wawuoke gwenge ma Garissa go kawo yweyo mokwongo kata kamano kidhi mabor pod wantiere kod mathoth mwaiko ni chenro mar migago.
In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Icha gweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. To kare jaodino en ng'ano? Tera ire mondo anang'e. Koro sana bro dhi gi Sanju mondo dano miwa gweth. Obro miya kode to biro gwetha kamoro achiel gi nyathi. Rajiv okotimo maber. Machiegni kae obiro fwenyo ni seche momanyo mula en nolalo gimoro malong'o. Ang'o mabo timre? Dano eroga pari ahinya. To kopogre gi pari, ok apar ko nyalo yie gi nyako moro amora kendo. To kaponi nitie ng'e adier gimoro amora koro biro rumo ka. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gere ot minen, igani nyaka gere ot minen. Mondo yudi skiza tune mara thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV eod jothumbe duto. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV chenro en mar migago jodak e gwenge ma Kugi Tura maidore Kuria Imbo chako chenro mar gero school ma nyithindo matindo kaka yo mar temo tego kendo reso somo e gwengego. Magitimore to ka jogweng ne osenyiso luoro margi gi skundego ka giwacho ni nyithindo neno matek e kinde ma gisomo kaluwore kod chal mar klese mosebedo. Jopuonj bende ne olero ni kethruok mag klese e gwengno keto ngima nyithindo kama ng'aw kinde ma gisomo. Niwape tu mfano mmoja wakati mtoto wangu alienda 1 2 3. Sisi kama walimu wa BM Kugitura, wanakijiji wote wa Kugitura, tunafurahia sana kwa darasa ambalo wametupatia, maana sasa hiyo watoto wetu wanafurahia, watakaa sehemu nzuri, mazingira mazuri. Tunashukuru sana kwa sababu muda mrefu tumewahi kusumbuka kwa hili darasa. Mazingira ya kusoma yalikuwa ni magumu sana. Lakini tumeshukuru kwa sababu ametujelea kutupa darasa ambalo tunafurahia. Miundombinu iliyokuwepo isingeweza kuwasaidia hawa watoto katika kujikwamua kwenye elimu, katika jamii na vinginevyo. Sasa darasa hili kama tunavyoambiwa ni kwamba msingi huo ndo unajenga uimara wa nyumba. Na katika elimu ECD ndo msingi wa elimu bora atakayoipata mwanafunzi na mtoto. Sisi kama wapiga kura wa Migori County tulichagua governor anaitwa Ochilo Ayako. Chini yake kuna mawaziri wa elimu. Hao ndio wanatakana mambo kama haya wayaangazie. Lakini kwa bahati mbaya hawayaangazii. Basi mimi niwape tu challenge kwamba darasa la kwanza tumehamasishana kama wanakijiji, kama wafadhili tumejenga. Lile la kwenu mlilokuja mwezi wa 10 mkaahidi wazazi na wanafunzi kwamba mtajenga. Tunaomba kabla ya muhula huu kuisha
uwe mmeshalijenga. Odhi gwenge ma kadhodh nam chumbi piny owacho bwo Coast Waterworks Development Agency sani dhi nyime gi keto sol kar keyo pi mabar richo mantiere kaunti ma Kilifi mageto duoko chien kwan omenda magisebedo ka gichulo kambi ma keyo teko stima pacho kaendi Kenya Power e gwenge mag Mombasa kod Kilifi. Jata chenro mag gedo Medusa David Kanuni koni Coast Water osebedo ka chulo Kenya Power omenda mar shillings milion 60 dwe ka dwe ka koro geno margi ni omenda no biro dok chien kod milion 10 ka gedo no biro bedo ka oserumo. Chenro mag gedo no mosir gi bengi ma piny ma World Bank no chakore dwe mar 10 mokadho kendo biro monyo omenda mar shillings milion 670 e telo mokwongo mano phase 1. For the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. So because of that, there has been a lot of challenges. The bills are very high. Currently, the bill is about 60 million Kenya shillings per month. So we have been having donors, especially our development partner is World Bank and others, the EFD and all that. But World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. This plant has a capacity of 4.6 megawatts, the solar system. After it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month. By the end of this month, we should commission the first phase of it, the first phase of phase 1, and then now we can now finish the other one by mid-February. The purpose of this particular project is to cut costs so that we can take care of the environment. They want to be in that green space. Odhi weche mag somo migao mar somo koro yango ni kwana tamalo 61 mag nyithindo mane obeni donje skunde ne grade mar 10 osonje skunde kendo gidhi nyime ge wuothe dhot ka dhot par manyo jopuonjre ma pod ni pacho e thuolo ma juma achiel momedi mondo mi jopuonjre go duto odonje skule bo 100% transition ma biro e kinde ma jolony weche somo to koni medo thuolo kamoro ok nyal miyo jopuonjre mani pacho donjo e skul ka gilero ni mana ka piny owacho kal kum jatend piny odonjo e kelo golo chik mane jopuonjre ma pod onge omenda odonjo e skul. Judith Mondi miwaler. E sub-county Malurambi, county ma Kakamega, Nixon Baraka donjo e kwan kawuono mar miche mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde mag junior sekondar juma achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 chako donjo e skunde. Nixon ne oyudo points 68 kendo winjo riwre kod skundi yawuowi ma Butere. Kata kamano gi ngima wuon mare ma osebedo ka yware kod tuo ok onyal yudo omenda mar chwale Butere Boys. Sina mbele wala nyuma, tafadhali naomba mnisaidie. Mimi mamangu aliniacha nikiwa miaka 3 kwa sababu nilikuwa na severe financial problems. Up to now sijaimjua. Hapo mwanangu amefanya bidii katika masomo yake hadi akapata alama 68 kati ya kutoka kwa 72. Sasa yote aliye huko nje ningeomba nisaidie ili mwanangu aende shule. Alikuwa ameitwa Butere Boys High School. Sigana mar Nixon en mana achiel kuom sigana mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde senior sekondar kendo gine mag miyo migao mar somo omedo ndalo mag jopuonjre gi owinjo donji e skunde nyaka tarik 23 dwe ni. E twak marwa kod Boaz Waruku mar elimu bora, sirikal owinjo manyo mar manyo kaka jopuonjre gi donjo e skul. Pod wadhi bedo gi nyithindo madhi bedo gi tabu mang'eny sana kaka na wang'iyo kata ikruok mane giketo mondo nyithindo moe grade mar 10 grade mar 9 donje grade mar 10 iyudo ka ikruok no bech gi ni malo mang'eny jonyuol nomiyo pok otero nyithindgi. Koro kata imedo negi na ndalo ni mondo mi gibiti ka pok pesa no yudogi pod wadhi we nyithindo mang'eny chien. E report ma ogol kod migao mar arita, atamalo 61 mar jopuonjre mag grade mar 10 oseriwore kod senior sekondar. E teko mar chopie lek mar 100% transition, migao no ochano wuothie dhot ka dhot mar manyo jopuonjre mani pacho go poro kokalo kuom barasa mag anyuola, kuonde lamo kaachiel kod chwalo sir mag basari kokalo kuom sirikand counties, CDF e kind sir mamoko kaluwore kod oboke margi. Gino makata kamano jolony e weche somo
koni owinjo par matut. Kanyo ka sirikal nadwa ni mondo mi okony to onego ging'i ni tang'o momiyo system man wachako mwaweni dhi konyo mwadhi miyo nyithindo bedo gi yot gi jonyuol bedo gi yot ni ang'o miyo mzigo ema medore. Onego bed ni ging'e ni mzigo no gin ema onego giting'. Education king'iyo budget mane iketo 2025 gi 2026 en gi bilion 702. Kik kete budget kata olal, pesa nitiere gikawo giketi mondo mi okony skundegi. E weche ma kit somo kata pathways mag udwak metolwaki e kind mamoko, bende Waruku ywak ni nyalo lal ka ok ores gi mapiyo. Mondo mi kik learning areas ka dhi tho kendo dhi gol gi oko kata finally biyud ni onge ng'ama kawo gi. To kendo ka onge japuonj to ere gima ng'ama dhi konya, ng'ama dhi tiega kanyo. Mano kama onego gi address sani. TSC nigi function mar advisory kanyo ne sirikal mamalo mondo mi gi kony gi integrate gi wuo gi training institutes, universities to gi teacher training institute mondo ging'i kaka gitimo tiegruok no. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom skunde mag sekondar madongo ma kuom higni mathoth osebedo kayudo duoko makare kendo nolal odok e lum ma humbagi chal ka gima ne olal higani ochako orieny tok duoko manogol mar KCSE mane otim higa ma 2025 mane kaunti ma Migori. Jojuma Mioler. Duoko mar penjo mag skunde mag sekondar mar higa mag 2025 okelo buonjo ne moko kuom sikunde madongo machon humbgi ne oselal nikech duoko marach mag penj. Moko kuom sikundegi ma nyingegi ne oselal kata pacho Uganda bang' dok e lum ma oting'o skund nyirino mar Migori Dede, Moi Nyatike kod kata sikund yawuoyino mar St. Pius Uriri. Sani ka iwuotho inyalo winjo ka igoyo mbakane nikech duoko ber mar penj mar higa 2025. Target mar nyithindo ma last year ne en 7.5. Koro giyudo 8.1 mamano is an improvement on target mean margi. Kundini ogika nikech change of administration, board of management mokel manyien. Ingeni kane warem, it was not even motivating us also. To kane improvement ochako bedo. Nyanyuoni japuonji mbina no at least igen encourage mapuonyo nyathi every time. Sikund nyiri ma St. Mary Goreti Dede mande umbene oselal kuom ranyisi ne domin mar 9 e piny maduong' mar higa mar 2025. Ne wayudo ka Dede bet ne piny to ok nadala umo ng'ato nikech ne en piny, koro nakawe kama ne entiere to wachako mondo wati matek gi jopuonj mane wayudo. En duoko mokelo geno ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj e skundni kaka ilero kod japuonj maduong' mar skund sekondari Margaret Okonjo mosebedo skundni kuom higni 6. 23 ne wan gi min mar 6.8, 2024 ne wadhi gi min mar 7.8. Koro wasebedo kwa improve kamano, mang'eny ne ok ohero skul mar Dede. To kochakore 2023 ka koro results improve, to waneno ka attitude mar ji, paro ma ji nigo lokore. Caroline Ogola mosebedo japuonj e skundni ka ochakore e higa mag 2008. Wan jopuonj mane opuonjogi e sikundni duto ne oseringo ka wuok e skul kendo dhi kamachielo nikech duoko marach. Jomoko noseweya nadong' ka, but because of the passion, I aspire that one day I must leave Dede a better place than I found it. Nasegombo nadar, but bang'e ka lokruok nosebedo administration to nan gi geno. Ogola wane higni mamoko machien mokalo moko jonyuol kaachiel kod ji ma odak alworano mar skul mar Dede ne osebiro penjo gimomiyo skulno ok tim maber. En gino mowacho ni kaka jopuonj yando osebedo kamiyogi paro mathoth ka bende koro wang'negi mor ka skul bende yando osedok piny lum koro nyaka sani sulwene koro chako rieny. 10 years ago could come at the gate and dance for us, so that one was also motivating factors. So we kept on wondering, what do we do to improve this our performance so that we avoid the shame. But then performance can dok piny, population ochako dok piny between 6-5 kaka neiga dhi. Performance obedo ka improve kalure gi teamwork ma jopuonj to gi strong guidance and counseling and also working together with the community. Sikundi ya wuoyi mar Moi Nyatike
e sub-county no Manyatike. E kadu mar achiel mar higa 2015, yani nitiere mana kod kwan jopuonje maromo 10 kende ka sikul ne chalo mana gunda. Kata kamano, bang' nyakalondo mar Moi kaachiel kod TV ne omiyo sikunde nayudo kony kowuok moko kuom jotelo, kendo kwan jopuonjre ne omedore higa mokalo nyaka jopuonjre maromo 250. Kanomiya barua nadhi Moi High School Nyatike. That word high school nang'eni skul moro maduong' kabisa. To kanabiro ka ayudo ka nabuok matin. Lakini ok nabuok no kanya tiyo, nabuok mana with the kind of environment. Moi Nyatike skunde Manyatike ka they are the best schools in our era mogolo ji mang'eny kabisa. Koro ne wawacho ni nyithindwa ma watero oke mwachako go. Ma at least nwa register nyithindwa manosowe school nwa golo gi weche mag mining moduogo gi Moi Nyatike na sponsor nyithindo 15 kaka MC ma area nyithindo mane wuok area naka manwakawo nyithindo mano osawe school because of challenges mag school fee. Ka opogore kod medruok ma kwan jopuonje skudi ma Moi Nyatike mane osejwang' ne osegore piny e piny maduong' ma 2015 ne jopuonje 2 mantie kod mean grade mar B- duoko ma okelo geno. 2025 KCSE we got 3 students who are going to the university, 2 B- and 1 C+. No E was in our school. This year Form 4s Ginji 77. Igani na yudo mean mar 7 business studies na yombo to mano aneno pod tin na mabe no chwanya be. Adwani igani akete mean mar 11 ma adaen shwani nyathi ka nyathi oyudo A plain or A-, wach mag B adariembo oko. Koro akwayo joma chalo Tomo Dege, Ochila Yako, ging'e sikundu ni ogikiae. Giwe bono sikundu ni Tom Odege. He sponsored students last year. Kunde manye kwa na Nyatike constituency mokalo, Moi Nyatike is among them. And over the same, I want to appreciate the new principal. Dog piny mag sikunde madongo osetudi kod gik mathoth ma oting'o yurok e kind jokanyo mag board kaachiel kod jopuonje matiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod midhiero mamoko. P is our main problem. Makonya yudo ng'at moro ma nyalo konyowa either in tapping water from the river kata kunyonwa borehole ka. To P bro konyowa nyithindo boga bede school throughout ma ok dhi oko. Mar ariyo is about electricity. No ng'ad stima waka, no ng'adi. Masani Moi Nyatike tiyo mana kod token michulo pile pile. It is very expensive, ok ber. Well wishers kanya biro skundwa ka okonywa restore stima. Bill man ka en gimoro 450 about chiel marwa ni opore. Nyithindo wuok sama gihero, gi sneak out sama gihero, okinyi godhiambo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadonjo Homabay jopiny kod johala jolupo manyandiwe kar ching'od bura ma Suba South County Homabay wuok tumosuo gino giwacho ni stima osebedo kaonge e gwengego to ka kambi makete ko stima Kenya Power ne ochopo mar mondo mi ne okaw transformer gi sani dweche 4 kapod ok odwok transformer no kendo chenro mag ohala oserochore. Ali Abich mioler. Chiro manyandiwa mayudore kanchud bura ma Suba South osebedo maonge stima kuom thuolo moingo dweche 3 sani nyaka ne transformer makeyo stima alworano kethre, gino ma osemiyo arita kwe onjawre alworano kendo rocho chenro mag ohala e chiro manyandiwa. Onge mar stima Nyandiwa ne ochuno jodak kod jopiny matimo ohala Nyandiwa ka hotel kod jakom wedhe ma Suba South William Onditi bago ng'anyo ka ginyiso chwang' margi kaluwore gi pek masani koro gineno Nyandiwa nikech onge mar stima. Stima makoro onge Nyandiwa ka osekelo insecurity maduong' ahinya. Dhano luor kaka dhano dak Nyandiwa ka nikech ka oting'o dhano mopogore. Nyandiwa en town man gi dhano moingo 50,000 to dhano gi duto depend ni mondo gibed mangima. Kendo ohala maduong' ka en nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Joma ne timo welding Nyandiwa kwamo te. Joma ne timo saloon Nyandiwa kwamo te. Dukni tego tende ok nyal uso kata mana chak mag mala nikech stima onge. Transformer ne osebedo maonge ka. Mokwongo stima no okethore dweche 6 mokalo. Kendo koro sani nyicha no bimo chako kaw transformer ni ka
maonge explanation malongo ni tibiro kede karang'o. Nyandiwa en achiel kuom kuonde machendo mag lupo osebedo ka dhi nyime okang' mamalo, kendo jolupo kod joan rech osebedo ka tiyo gi stima e kuonde mag kano rech kik kethre kapok ousgi. Kata kamano sani gikwano lal maduong' nikech onge mar stima e alworano, kendo kata mana weg dukni ma uso mwandu makethore piyo koro chuno mondo ti kod yore mamoko mar geng'o lal ma ginyalo yudo. Baraf nong'iewo siling 800, sani baraf Nyandiwa ka ng'iewo 2,800. Samoro iyo mbita koro ingi pikipiki nyaka Nyandiwa ochwero rumo, jonam ywak kabisa, rech kethore. Wakwayo CS marwa kwachako go piyo Wandai mondo mi ekonomi marwa odhi mbele, kendo nikech wadwaro ni ekonomi obed ekonomi maringo 24 hours. Omiyo gino wakwedo mabor okang' mamalo. Transformer wa manokethore to jogi otamore loso. Nyoro kane gibiro to gikawo transformer mok ginyiswa ni gibiro lose karang'o mondo mi wan kaka jo business community ma Nyandiwa wayud konyruok. Bende johala magolo rech Nyandiwa katere chirni maoko wacho ne giyudo lal maduong', kendo thoth rech magikawo kuom jolupo kethore kapok ochopo e chirni. Kwayo margi en mondo mi Kenya Power oternegi transformer manyien Nyandiwa mondo chenro magi mapile odoge wang'e. Tulikuwa na muchari ambao tunawekanga samaki kila wakati. Kwa hivyo muchari ya samaki inatokanga kutokana na stima. Stima mwezi 3 hatukuona. Tuko na ice plan ambao tulikuwa tunanunua barafu, lakini siku hizi karibu mwezi 3 haikuwa wamefanya kazi. Ama factory ambao tunapeleka samaki watasema samaki yote imeharibika. Hiyo hasara tumepata hiyo mwezi 2 ama mwezi 3 ambao tumekosa barafu stima, imetuletea hasara kubwa sana. Samaki naye inategemea ice. Ice naye kama hakuna stima, hakuna ice. Mostly hata sahi hapa ukiangalia boti mingi inakaa nje ajili ya stima. Watu wakuli sahi because of stima. Sasa ile kitu ambayo tunaomba county government, national government, Kenya Power watusaidie stima, because of sisi tuko na haki ya kupata stima, tunalipa ushuru. Hiyo ziwa vile mnaona hapa watu mostly 99% wanafanya biashara. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ya Ramogi wa kao yueyo machielo kwa duogo wabiro gi weche mag tuke kikidhi mabor. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira.